Yudore mane Radio Ramogi mano bende makelo wa sabiri wange marudi e chienga. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Weche manyien gi Collins Okaka. Dul mochung' ne yiero piny Tanzania osechako lando duoko ma ohiu mar kom mar jatend pinyno manyocha ne obagi tarik 29 dweni. Jopuonj mag mbalariany odagi yie kod kwayo mar sirkal mane dwaro mondo mi ochul gi gowi mag bando mar shillings bilion 7.9 e kidienje ariyo. Ka chich manyocha ne omaki kitudo kod mecho yora ngenge kaunti ma Kisumu okawo ngimane oko owuon e yoderuok ka entiere tesend obila ma Kisumu Central. Kamora mora mintiere nyakoro magajwang' arwakeni machiegni. Wachako kod weche matuch kuke piny libamba ma Tanzania kotenore kod yiero manyocha ne otim tarik 29 manotich adek jumani. Kama bende duol mochung' ne yiero e piny Tanzania kuno INEC osechako lando duoko mohiu mara kom mar jatend pinyno ka nyaka sani duoko ma wuok kuonde chung' od bura mopogore ema oselandi kata madhi nyime kod lando ka Samia Suluhu Hassan mabende ni jatend pinyno manyocha ne ochung' kod otiko mar duond bura mar CCM ema nyaka sani otelo. INEC nyoko ni gibiro lando duoko mar kom jatend pinyno seche 72 tok yiero gino mapod ok otimore nyaka sani. Inyalo paro ni nyaka nyocha ne bag yiero makamano ng'anyo makagi kacho osebedo kadhi nyime e bombe pogore manok moting'o koda ka boma ma Dar es Salaam ka achiel kod Dodoma kod bombe mamoko mago provinces mayudore e pinyno mar Tanzania ma bende osekelo rochruok ka nyaka sani tudruok e yor mbui ok osebedo mayot ni mara piny owacho mar Tanzania nyocha ne oloro tudruok kokalo yor mbui ma odichieng' mar adek nyaka sani osekelo pek weche mag tudruok. Thuolo machuok mokalo waloso kod achiel kuom japiny Tanzania ma obendo miyo waler mathoth kotenore kod chal mar pinyno ma noloso e yo maket kod mam. Bado hakuna utulivu kabisa. Fujo bado zinaendelea na uharibifu bado unaendelea kwa kiwango kikubwa. Kwa eneo nililoko mimi hakuna utulivu kuanzia juzi mpaka hivi ninavyoongea hakuna utulivu kabisa. Ni muda wote tunasikia mabomu. Kunasemekana pia polisi wanatumia nguvu kubwa, kuna risasi za moto zinapigwa, kuna ndugu zetu nasemekana wamepoteza uhai. Kwa hivyo bado utulivu haupo. Tumekatiwa internet tangu juzi hiyo. Kwa eneo mimi nilopo hatuna umeme tangu jana. Kwa hivyo hali ni mbaya. Asubuhi hapa nilikuwa nimetoka angalau kutafuta bidhaa kwa ajili ya chakula. Vitu vimepanda bei sana. Nimenunua mboga za majani ambazo tumezoea kununua kwa shilingi 500 ya huku Tanzania, leo unauziwa mpaka 3000, 4000. Mageti mrekin mabende chenro mag ohala kata mag wuoth e tong' mar Kenya kod Tanzania alwora manamanga bende koro bedo kod ng'ikruok kalwore kod ng'anyo ma osebedo kadhi nyime alwora no mar boma ma Arusha manyaka sani mwandu mawuok Tanzania kadonjo Kenya kaendi ka achiel kod nyamburko mating'o jowuoth bende koro ok nyal dhi nyime yo makare. Wabro mi ler mathoth kotenore kod chal mar tong' Kenya kod Tanzania nyaka nyo yiero makamano timre ma bende gi thuolo masani maka kiwinjono ng'anyo pod dhi nyime kaluwore kod ng'ur mawuok kuom jopiny ma ok mor kod kaka nyota yiero makamano. Kwaduogo pacho kaendi en ni jopuonj mag mbalariany mag piny owacho koro dagi yie kod kwayo mar sirkal mane dwaro mondo mi ochul gi gowi mag bando sirkal maromo shillings bilion 7.9 e kidienje ariyo. Thuolo machuok mokalo ka otwa kod jofwambo jagoro maduong' mar WASU Constantine Wasonga owacho ni gibiro dok mane klas mar puonjo jopuonjre mana kosechul gi omenda maromo shillings bilion 7.9 no.
Osonga kata kamano wacho ni giyie twa kod sirikal mak mana ni okagimor kod chung mar sirikal ka giluwo ni gin okagibedok chien kata matin nyaka kuma gisechope ni ka ng'anyo makamano chopo odiochienge mar 45 kawuono. You pay 7.9 billion at once. The reason why those are saying so, the government has been signing agreements with us and the renege. So lecturers have said they are ready to go the long haul. And once we are done with the two issues, they are ready to resume duty. And they don't want a strike up to 2030, when we'll be calling a strike to jumpstart negotiations for 2029, 2034 CBA. But this one, tunamalizana this year. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunafanya nini? Mane chal mar ng'anyo makamano mabende bang' timo lalruok kod duol mar Wasu. Koro chung mar Wasu eneni okagibedo kitich nyaka chulgi omenda no maromo shillings bilion 7.9. Ma en wach mapod wamedo luwo ni Nyakoro Magajwang' obro mi ler mathoth e weche manyien mabiro nyime. Kevin Oduor, mong'ere kod nying mar oledhi kaka Kevo, achich ma jahigni 21 manyocha ne omaki keitudo kod kuo marang'enge e kaunti ma Kisumu. Obila wacho ni okawo ngimane owuon e yoderuok kane ntiere e tesend obila ma Central. Kevin nyocha ne omaki kendo ne olorne tesend obila no ma Central ka obila lero ni ne okawo ngimane oko kane otiyo kod tol moro mane chalo uno mar ata msip mar tweyo nanga e kinde mane ochiewo gokinyi kane apisas mag obila go dhi nyime kod go kachero e tesendo obila kanyo. Emane oyud ka en onge e kind kweth jowetene, emane oyud ka ringre mare oliero e kar losruok mar tesend obila no. Apisas mag okwach kich nyaka sani nosechopo tesend obila no mar chako timo nonro ka bende gi thuolo masane ringre mare nosechwal nyaka kar kano ringre ma Kisumu County Hospital kaerito mondo mi obi otim ne bero. Kevin nyocha ne omaki ka en kod bunde kido mar AK-47 kama bende no rakore kod apisas mag obila e kinde mane imake no e alwora mar apaya no ma Otieno yo makapok ne ogo bade piny ma omake kendo nyo geng'ne e tesend obila ma Kisumu Central kuno. Machielo ni piny Kenya oyudo gige konyo jogo mani kod ng'ol mar winjo manigo giromo shillings milion 120 kowuok kuom familia mar malkia mar piny Morocco, Princess Lala Asma, mabende en nyar malkia mar piny Morocco no. Ma en kony mabiro chopo ne nyithindo makwan giromo 60 mani kod ng'ol ma ket kod mago mabende ibiro timne gi bero kaka ilero kod apisa maduong' mar osiptal ma Kenyatta, Dr. Richard Lesiampe. Coming Monday, we'll operate 54 of our children, giving them these great implants. Similarly, MTRH will also be doing the same with 10 other children. We not only implant these implants, but we go all the way to ensure that we continue acquiring skills and knowledge on how to do the thing, and at the same time do training. As we insert these implants, we'll also have a population of our young training doctors taking part in it, so that they also acquire the skill to carry it into a wider perspective, not only to be in Kenyatta, but to be available in the county hospitals and to reach those who are vulnerable, who probably cannot even travel to Nairobi. Esigogo jagoro mongirore migaono mar thieth mano Laktar Ouma Oluga wacho ni jogo mibiro timnegi bero ma kamago magi nyithindo 60 go okumba mar thieth mar SHA biro timo chudo duto ma dwarore bang' kosetimnegi bero ma kamano. The Social Health Authority will cover the costs of these procedures at 100%. We have in the benefits that the Social Health Authority pays for, each of these procedures will be reimbursed at 358,000 Kenya shillings. A month ago, we gazetted a list of 36 services that
that cannot be provided here in the country. Your Excellency, this is one of the services that was gazetted as one of those that cannot be provided in the country. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Tenda jodong luo mayudore sub county no Marongo county ma Migori koro kwayo jotelo duto moyier mawuok e gwenge ma Nyanza mondo mi oket maino margi e riwo wiyo oganda luo kanyachiel ma ok gidonjore mbaka mar ni ng'ano mabiro kawo kar manen prime minister mar Kenya mosenindo moluor Raila Odinga. Kotelnegi kod jakom margi e sub county no Marongo Richard Onditi giwacho ni mbaka ewi jalno mowinjore bed ni kawo kar Odinga en gino moko winjore bed ni timore gi thuolo masani ka kikoni ma en okang' mibiro chopie kendo jatelo mabiro kawo kar Odinga biro nyiedhore mana oko owuon. Oganda kane thuono nindo kamano ne ogirikni gi wach kaka kawuono aneno joma tindo dwa rikni gi wach. Ng'ama thuon kano nindo ne jodongo tero chunygi to Nyasaye biro miyo wa mana duoko. Wawe rikni ni to ere ng'ama kawo kare. Oyo koro miyo wan kaka jodongo wakwa joma tindo mapok nong'e chik mar luo ka jaluo nindo. Wanyauru kwe kendo wadhi uru mos. So wach mar party kik pogwa. Party bedo ka wan e iye ka luor nitie ka kwe nitie. Party ok nyal bedo party ka kwe onge. E sama Raila nonindeni kik wabed gi pogruok e wach nikech liend Raila pod liet. Pod aneno kwaringo wadhi kendo wakuyo kod anyuola makanyo. Omiyo kaka ogai mar Kamagambo akwayo oganda wa wabeduru gi kwe kendo kweno ema biro miyo wayudo ng'ama chielo. Kweno ema biro tero wa kamoro. Omiyo akwayo kama oganda wa majoluo to oganda wa ma Kenya mangima wanyauru kwe. Raila osenindo. Ma en wach mabende no sir kod jagoro margi Salmon Omata mabende no kwayo jotelo mag duond burano mar ODM mondo mione kaka nyalo loso kod duol achiel kendo giriw wi oganda luo. Gima duong' mane baba ohero kwe kendo nodwa ni ji oriwre obed kumoro achiel. Omiyo mane gima wapil kaka jodongo. Adwa chiwo warning ne josiasa ma Kenya, especially joluo. Gine ma gidwa kelo pogruok e luo. Kom kano bedo gai mar joluo onge kuma ne joluo ting'e bade mowacho ni ene modhi bedo jakom. Omiyo mano biro kaka juok piny. Sama koro nindo nitie ng'ama Nyasaye oseyiero mabiro kawo kare. To kadhi wuoye chama mar ODM nitie jo executive mayiero jogo noseyiero buru kaka ng'ama act. Wakwayo josiasa duto te mondo ongo buru lwedo. Kod piny owacho mar kaunti ma Siaya kokalo migawono mar thieth e kaunti no dhi chako chiwo yedhe ma biro konyo kedo gi tuo mar bilharzia. Migawo mar thieth olero ni yedhe go ibiro chiwo dala ka dala e gwenge mani kod lipode mag tuono ka nyaka sani tuono nenore ni oselandore e gwenge mag Imbo mano West Imbo e sub county no Bondo ka githul masani landruok mar ochung'e atamalo 60.4. Kuke kaunti ma Siaya reporter marwa George Amolo miyo waler mathoth. Coordinator mochung'ne tuoche mojwang' e kaunti ma Siaya Dr. Charles Oduor wacho ni gidwa chiwo yiend geng'o tuo mar bilharzia e kaunti ni mangima ka gibiro ng'iyo ahinya to gwenge mag West Imbo ma ema landruok mar tuono ni malo moloyo e kaunti ma Siaya kae. Wadwa chako chiwo yien ma wabo wuotho kwawuok e ot ka ot kwa chiwo yien. To koro gima wadwaro ni kwa chiwo yien gi mondo jopiny ong'e ni magi yien moki sirkal gin yien mabeyo kendo mabokonyo jopiny. To moloyo sani wadwa dhi area mane wasetimo gimoro maniluongo ni granular mapping wayudo areas ma nigi bilharzia mang'eny kod worms mang'eny. Koro sani wadwa dhi those areas. An example en kaka West Imbo. West Imbo prevalence mag worms en 68.4%. Koro kokituo ahinya wabomii yadhe ni, kokipek be wabomii yadhe ni kod ng'ata man chakre higni 5 kadhi mbele. Dr. Oduor manowuoyo gi Radio Ramogi wacho ni oseyudore ni tuono thoro landore okang' mamalo e kaunti ma Siaya kae nikech thoth magaore to kod nam miyo koro kwayo jopiny mondo tem neno ni gichiwo thuolo mondo miyo migi yath ma wacho ni biro chiwo nono maonge chudo. Prevalence ni malo nikech iyudo gimi waluongo ni life cycle. Koro inyalo yudo ka tuoche gi dwaro kuma pi nitie. Koro ka ji odhi oko to ok gidhi cho. Koro oko gi donji pi.
Koro ka ng'ato dhi bodonji pino to tuoni kunyo tiende to donjo kuome. Jotelo meke owacho ni jopiny mondo jopiny ong'e ni yien michiwo gi ogolgi gi sirikal kendo gin yien michiwo nono, ibo chiwo gi nono maonge ng'at moro machulo pesa to jopiny mondo yie mondo muony yien gi. Koro wabo chiwo yien ma thiedho